piny Kenya. Mokwongo, wacho kanyo ni the country is politically charged. Chal ka gima piny Kenya wantiere campaigns malim tidi to yiero nitiere kini thuolo mar higni 2 mabiro. Madong higa mar 2025. E kini thuolo mar higni mabiro nek beni wadhi yiero maduong'. Giwacho ni politically charged. Aken nene wang' machal nade Orok. Ingeni Kenya kae siasa okwawega. Kata bed manani 2027 ochopo. Po 2027 bang' lando president. Siasa chaka. En kaka wan jok ma kendo siasa no chal ka gima waere ahinya. To awinjo ko jo civil society loso ewi weche mag tulo kod violence. To violence king'iyo maber to ojakethga kama ng'eny. Sana oja inga nyithindo kod joma mine. Mamiyo anyalo mana seo joani weche mag violence kod politically charged mani luongo no. Onego bed ni watem ng'iyo ni jasiasa mabiro kata e gweng' kuma dakeni mabiro rocho gik moko kaka ne dhi mbele e gweng' kama dakeni ere gima konyago to ka gonya wadwa makoro kendo ne support kata wach ni okinda makoro dwachung senator ka goe ere gima gino konyago to mopogore gi mano jasiasa mora madhi kate kanisa jasiasa mora madhi kate school ntiere kaka chik dwaro ni onego bed no nyiso police ni ang' wabiro e bura moro matin e school kata go wach ni dhi nyaka kacha dhi kata naki school kacha nadhi e school kae to school kama dhieni na gombo ni mondo miya protection moro matin to koko time kama to gimoro amora nyalo timore to gigo kotimore to koro wakiaga ni ng'ano kelo jogi koda no kele go ruko koda no kele go kinda okinyal ng'eni ng'ano kelo gi ka unjo mana pacho kindo juga bende kaluore koda riwruoge